Migawo machon mar jolweny Aden Duale oluoko lwete wi seyo mar tero jolweny kedo kod jong'anyo e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda e yo ma ok oriere. Ka oduoko penjo e nyim komiti mochung'ne gwelo commissioners, Duale wacho ni ne ogoyo mana chapa chenro mar tero jolweny konyo obila nyayo kwe gaset mar piny owacho kaluwore gi chik. Kaka jafwambo marwa Chris Oino leronwa, Duale osingo mar wito oko obok mag lope mag josiasa kod apisas madito e sirikal mane oyako bunge mag sirikal ponono ni opuodhe mar telo ne migawo mar bunge kod alwora. E kar romo mar County Hall, jatend migawo machon mar jolweny Aden Duale okawo kom mar lombo komiti motelne kod spika mar od bura Moses Wetangula mondo miye thuolo mar telo ne jo-Kenya e lek mar pidho yiende bilion 15 e bwo higni 10 mabiro. Your Honorable Aden Duale, AGH. Yes, Mr. Speaker. Motelo ne kwayo thuolo mar telo ne migawo mar alwora kod bunge, Duale oket e wi koke kuom okang' mare mar tero jolweny e konyo obila nyayo kwe e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda e yo ma ok oriere. The military was deployed to Kenyan streets via Gazette Notice 7861 signed by you on 25th of June 2024. Now, unlike police that use tear gas, canisters, batons, rubber bullets, water cannons, the military is known for live bullets, grenades, assault rifles, tankers, and bombs. Now, what was the intention behind sending the military to the streets? Was a plan to shoot to kill demonstrators? Edwoko mare, Aden Duale ologo lwete ewi okang' mar tero jolweny konyo obila rakore kod jong'anyo ka owacho ni en notimo mana tije kaluwore kod katiba. Why did I deploy KDF? I did not deploy KDF. The framers of the Constitution put Article 241, 3B, and 3C in the Constitution. Article 132 of the Constitution obligates the President to protect the other arms of government. He is the chair of the National Security Council. That day, the Office of the Chief Justice and the Supreme Court, as an institution, was under threat, under attack. Parliament and the colleagues sitting here, if KDF did not come to assist the other security agents, God forbid, many members of parliament could have died. Duale wacho ni okang' makamano ne en marito apise madito mag sirikal bang' jong'anyo wang' od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel higani. Ours was to protect key institutions. Parliament is a symbol of democracy and governance. It is the home of the people's representatives. Mr. Speaker, all my life in Parliament, people used to come and present petitions. And any member of Parliament who's outside, near the gate, used to receive and take it to the office of the clerk or the office of the speaker. I have never seen where people want to come and ban Parliament. Ewi migawo mare manyien, Duale oketo e nyong'ong ongoke mosebedo kayako lope mag sirikal ka owacho ndalo magi orumo. If this house approves me in the first 30 days, working with the Minister for Lands and other government agencies, a number of titles, including and belonging to big people in government, some of them members of parliament, will be revoked. I will revoke those, and I am ready to bear the consequences. Ne omedo wacho ni moko kuom ongoke makamago gin apisas madito e sirikal ka achiel gi jo od bura. There are people who got illegal title deeds, and I think it will be the first place I will visit, and also with the Committee on Environment, and I hope the chair is a member of this committee, my chair. We will visit, and please, Mr. Speaker, some of your members might be casualties. No problem. If you do what is right, we will support you. Jatend migawo mogwel mar weche mag wuoth David Chirchir bende omako bao mar yudo sir mag jokanyo mag komitino e lemo mare manyien. Chirchir oyudore kama tek e wi chenro mar bero paw ndeke maduong' ma JKIA kod kambi mar Adani. Ne osiro lwedo chenro makamano ka owacho ni odhi ting'o malo rang'iny mar paw ndeke ma JKIA, kata kamano okaw chung' ni sirikal nyaka kaw pach jopiny. Really get Kenyans to understand, get everybody to understand, is Adani a deal we should do? Is it going to help Kenya?
vis-a-vis what I just said. This is an off-balance sheet upgrade of Kenya Airports Authority. If we can't do it as a government, can we allow a private sector player to do it on reasonable but competitive cost or return on capital? Ong'wengo kod nyawawa mag tero jolweny mapacho kae KDF konyo apisas mag obila e kedo kod jong'anyo e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda ochieno jatend migawo machon ma jolweny Aden Duale e kinde mane ochopo nyim komiti magoyo kogno jotend migepe mogwel. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.